Nyakwara mgajuange no dhiambo majabera chinteri kapaga boro do mara paga chiele higa mara alfario gi prario kod adek. Kamora mora mintiere gino mara ni bedo kod odiochieng' makare. Arwaki ni machiegni ma en weche manyien mago maga ng'ichwelo sa achiela mano ma midhiambo machiegni. Mokwongo wayudhund weche. Senator Mabusia Ukio Mtata koro tudo jatend migao mar teko kod jowadgi mamoko ariyo kod mauta mar bilion 17 mano kele pachoka kod Ann Njeri. Haijawahi kutokea mvua wingi wa mvua ileweza kutokea majana na juzi. Jiaparo sayangi na witongi magie gwenge makadhwadh na mchumbi kaluwore kod oula mapek mikelo gi koth machwe e pachoka. Jani mar kansa ukiyot jokama samoro yudo ka yweyo matek jonyuol no setemo kisetema inya kar maginyalo. Wakilo ni sigana marawera moro mamudho kwa chenro mare mar sombe kaluwore kod tuo mar kansa mar chogo. Nyakwara mgajuang kamido manaparo ni weche makamagi nyalo yuda chiel kokalo bende mbui magwa Facebook iyudo Ramogi TV. Binano kawantiera chiel mbui marwa mar mano mar Citizen Digital kanyakla kod mano mar X mano mung'ere kaka Twitter. Machiegni jalnore mabende loko no wach nyinge en Wilson Ochuka nyinga Sharon Ongao. Nyakwara mgajuang mar Ramogi mano 3,000 ma osedare miechgi e kaunti ma Isiolo kotendre gi koth mar El Nino to kod ji 10,000 ma oseda chiedhnade mopogore kokel gi El Nino e gwengego. Koro ochani chune gi kony gi tend kaunti no. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo e kinde mabende na podho chenro makama yango ni tend counties biro tiyo gi lipot ma ochiw gi riwruok mar Msalaba Makwar e bero chenro mag reso jopiny mayuda chiedhnade ma ikelo gi koth El Nino. Olero ni gwenge kaka Basa, Iresaboru gi Kombola e kaunti no ok kalre wirani koth osebedo ka chwe ka bende apeini machope gwengego mar reso jopiny bende bedo matek. It will benefit 10,000 households of Isiolo County who are affected by enhanced rainfall. We will also provide non-food items to those who are displaced, specifically to Iresaboru, Kombola, and other part of this county, which have been greatly affected by enhanced rainfall. Also, we know we cannot reach some places here in Isiolo County because of the rainfall, specifically the Basa, Sericho, Iresaboru. We will coordinate with national government to airlift foods to those places so that our people cannot die because of hunger. Allah Ta'ala barakatu. Kwa niaba ya viongozi wa dini ambaye wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunawakilisha, na tunamwambia gavana yetu asante sana, Mungu akubariki. Hii ni step nzuri sana amechukua kwa wakati hii ambaye ni ngumu kwa jamii ya Isiolo. Kuna mafuriko ambaye shida yake ni kubwa zaidi, athari yake imeonekana. Tunasema asante, na hivyo ndio natakana kutoka viongozi wote wachukue jukumu yao. Hiyo ni jukumu ya kila kiongozi, si ya gavana peke yake. Jatend piny Kenya William Ruto singodi nengo mauta biro dok chiene due mabiro kolose kaunti ma Kirinyaga. Ruto wacho ni nengo mauta osebedo ka medore kaluwore gi rach mar ochumi e pinje maoko. Ruto medonyo girimiti ma piny Kenya gi pinje mag Warabu ochwe kokgi biro kelo dok chien mar nengo mar mauta e pachoka. Magi duto wacho ko oganda osebedo ka se e ling mar wach mar nengo mauta mosebedo ka medore e pachoka e kinde mokalo. Tok mar jatend piny bende biro e kinde ma kweth mapingo piny owacho osebedo ka se sirkal kaluwore gi dwaro mar koso doko chien nengo mauta. Ulikuwa unalipa 500 na unalipiwa hospitali kitanda peke yake. Sasa unalipa 300, daktari analipwa, kitanda inalipwa na dawa inalipwa na NHIF. Hiyo ni kazi, sio kazi? Alafu nikitetea hiyo, nilisikia huyo mtu walikuwa nashindana na rais. Jana anasema ati mimi nilimjibu mambo ya mafuta. Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja. Hii Kenya tutaibadilisha.
Ni kazi ngumu lakini itafanyika. Bei ya mafuta imepanda kila mahali. Lakini kama Kenya tulifanya mpango. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo. Mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Nyakwar mgajwan ko pogregi mana duoki nyake weche mago motenre kod koth mabendo sibedo ka chwe pacho ka mabendo sibedo ka kelo kethruok mag mwandu mathoth. Nyaka gisani kwand ji mosewito ngimagi aluora mano makadho wadh nam chumbi. Kotendore gi wach mar koth El Nino chopo 10. Kaunti ma Mombasa osewito ji 3, Kilifi osewito ji 2, Kwale ji 3, Lamu kod Taita Taveta onge report mar thoe. Kata kamano oganda pod yuak kaluwore kod lal mopogore. Simfros Okinda miyo ler mathoth. Lwasi mar koth El Nino e pacho ka pod medo kelo midekre, kethruok mag mwandu kaachiel gi lalo ngima mag ji e kor gwenge mopogore pacho ka. Alura mar nam chumbi koro neno ne yudo midhiero makore lach ka koro yangore ni ji makwan giro maparo osewito ngimagi kaluwore kod oula mapek mikelo kod koth magoyo gwenge makono. E kaunti ma Mombasa ji 3 osewito ngimagi, e kinde mamoyo ji 3,000 oseyudo achiedh nade mopogore kama romo ji 300 koth ma kama osedare miechgi. Kaunti ma Tana River ripot yango ni ji 2 osewito ngimagi. Kama oheo jodak 5,000 oseyudo midhiero, e kinde ma ji moheo 5,000 bende osedare miechgi kod koth. Kamano bende ji 3 osewito ngimagi e kaunti ma Kwale, e kinde ma ji 681 oseyudo midhiero mopogore. Kwan ji ma osewito ngimagi e kaunti ma Kilifi ochopo ji 2, kama moko 200 gi wiye yudo pek mikelo gi koth makama. Kaunti ma Lamu kod Taita Taveta onge joma osego lipot ni oso, kata kamano ji 350 kwano lal mag mwandu Lamu, ka ji 89 bende ni kod midhiero mopogore kaluwore kod koth. Magi timore kinde ma sirikal pod dhi nyime kod manyo ringre apisas 2 mag KRA ma koth nyo ywere kaunti ma Kwale kanere giwuok lungalunga ka gichomo Mombasa. Then au watu wa KRA jana walikuja wakaambiwa maji yamekuwa ni mengi kidogo, lakini walipoelezwa wakasema gari yetu ni kubwa itaweza kuvuka haya maji. Kwa bahati mbaya walipofika katikati ikashindwa na nguvu na ikabingiria. So lakini kitu walifanya, walifunga vioo, wakaamini watakuwa safe, lakini walipoingia humo ndani tukaamini kwamba wamebaki humo ndani na hiyo gari. Leo hii tumeamkia kutafuta hiyo gari na hiyo hawa watu ambao walikuwa kwa hiyo gari, na tumeweza kupata gari ambayo ilikuwa aina ya Line Cruiser. Tumeweza kuitoa kwa maji, lakini bado hawa maafisa 2 hatujaweza kuwapata. So leo hii tunatafuta watu 3 ambao waliweza kubebwa kwa maji. Hatujaweza kusema kama wamekufa ama bado wako hai, lakini tunawatafuta watu 3. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir osingoni okenge oseket mar chako chiwo resruok. Tunashukuru na kila kitu ni amri yake Mwenyezi Mungu. Right now our interest is to take care of the 3,800 families na tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kusaidiana. Nasir wacho ni kadho wadh nam chumbi sani yudo koth mapek mapoko nenore kuom thuolo malach. If the problem was drainage, huu mji mzima leo ungelikuwa umezama. That I can assure you. Haijawahi kutokea mvua wingi wa mvua ileweza kutokea majana na juzi. Ingelikuwa tatizo ni drainage, ile Old Town yote ingelikuwa imezama, pale Muhima Stadium kote kungelikuwa kumezama, baadhi ya sehemu ya Bofu yote ingelikuwa imezama. Hii Utange mtaa mzima tungelikuwa hatuna tena mtaa unaitwa Utange. Sirikal podoke to singo martiyo kamora chiel kod counties eneno ni rakruok kod midhiero mikelo kod koth mag El Nino. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kora mgajuanga parni kotende kod oula manam chumbi. Report bende koro donjonwa sani ni ji nang'isi motelo ni ji 3 osewito ngimagi kaluwore koda kodh El Nino mabende osebedo ka chwe gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Report mabende donjo koro yango ni koro kwan makamano osemedre kanyaka sani ji 7 osewito ngimagi mane gwenge mag Kwale kaluwore kod koth mapek mabende osebedo ka chwe e gwenge go. Ka bende
Kwan mag oganda madiroma 681 wacho ni familia 681 nyaka gisani bende achiedh nade makoni kod kocha mikelo kod kodh El Nino bende koro osedaro kata mana oseyudo e kinde thuolo mar seche 24 ma osekalo. Kopogore gi mano, jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi otelo ne chenro mar ndiko jokanyo mag duond od bura mar ODM e boma ma Narok kanoloso bang' romo manobedo godo gi jodito mag duond od burano. Wandayi wacho ni gintiere gi geno ni duond bura mar ODM biro ndiko jokanyo mathoth motelo ne yiero mar higa mar 2027. E romo makamano, Wandayi bende otiyo gi thuolono mar loso e wach mar mo mar bilion 17 mane oor gi jo ohala Ann Njeri e pachoka. Wandayi wacho ni omiyo duol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi EACC mar mako achije maitudo kod uso mar mo makamano, dwaro mabendo gai mar Azimio Raila Odinga ne olieko. Narok bado imesimama na baba na imesimama na chama cha ODM. Na hii usajili tunaona ya kwamba UDA ililetwa jana ama juzi, walianza kurejista watu wakidanganya watu ya kwamba kwa sababu ya maendeleo watakuwa na register watu na watu wakiingia ndio wanapata maendeleo. Kwanza nataka kusema ya kwamba sisi wote ni citizens wa hii ya Kenya na sisi wote tunalipa tax. So kama ni kupatiwa development, we are entitled for development kwa njia yote ambayo tuko. La muhimu ni kwamba siku ya leo tumeanzisha kirasmi usajili wa wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Narok, hasa branch ya Narok North ambayo ndio ngome yetu kama chama cha ODM. Na viongozi hawa wa ODM wamehakikishia mimi ya kwamba wako tayari na bado wamesimama kidete na chama kabisa. Na wako tayari kusajili wanachama wengi zaidi, ili ODM ibaki kuwa chama yenye nguvu kuliko vyama vyote hapa kaunti ya Narok. Senator mano karamna kapuka weche mutendre kod mano jotelo mag mine mag duond bura mano mar ODM mag gwenge mag Bondo biro chako wuotho e dhoudi mano mar lando humb duond bura mar ODM e chenro mar ndiko jokanyo manyien e duond bura no e kinde mabende gigeto tego duond bura mar ODM e gwenge mapachoka. Kotelnegi kod jakom mar Women League bade mabondo Julio Kelo minego olando ne gibiro yuoro karamna yoro e kar chung'od bura mabondo kagijiwo ganda mondo riwre kod duond bura no. Jotelo go singo marakore kod duond bura mar UDA mabende sani ikore ne bago yiero e gwenge duto mapachoka. Menegi omedo ni gigeto ji duto to ahinya rowere kaluore ne gin mathoth gi pok gindikore kod duond bura no. Wani kuwuok ka wabiro kae mine mag Ward Sauchiel, wan gi jo South, wan gi jo Central, wan gi jo West Imbo, wan gi jo East. So Bondo teni ka nyaka jo North South. Wadwa wuok ka kendo wadhi e ward ka ward. Mama ka mama, simbe wagi nyalo timo registration ne nyithiwa nyaka jo chama. Wang'e nitie joma nose register. So wadwa no verify. Nikech samoro nyalo we ni in e polling center mane nitie kata ka in go polling center kara samoro teri kama chielo, so ki verify tibiro ng'eyo ni ne polling center medwaro. So wadwa ni verification so dhi mbele, wadwa ni jo wabondo register nikech wang'eni yudo mang'eny pok nobedo jo chama. Dala ni en dala jakom. Karu ka dala kamonyuoli onego bed maber maloyo oko. Wan kaka mine mabondo wawuok oko ka wasiro kendo wakwayo jowa machuo wariwre kanyachiel kaachiel gi leaders manoyier mabondo mag jopati mondo waloso odiochieng' makikadh next week mondo walaunch gini officially. Wadwa ni wawuoth nyaka wards. Akwayo joma mine kich wan gi nyithindo ma youths registration gi verification mar ODM party dhi mbele sana. Koro ncha waselonche siaya tadwaro ni mama ka mama wuo gi nyithindi mondo waregister gi dala Raila mabondo ka ok wadwa ritu. Wadwa ni mondo wabed gi the highest percentage. Nyakorom gajuang dakika napaga dek tok sa chiela mano mamidhiambo na paro ni nyakorom gajuang nyalo luwo chenro makamako kalembui magwa Facebook, Twitter yudo Ramogi TV. Benda no kamuko kuomu bendo sedonjo ka mano mar neno chenro makamagi yote mupogore. Anano kanyo Felix Gono ineno chenro kintiere gwenge mago maga Kayole South. Frosta Romeo
iwacho ni iwinjo wayo makare kintiere e gwenge mago mag Homa Bay. Iwacho di Ruto mar mondo mi olernwa wach mano mar mautano e yo makare. Adonje mbui marwa mano mar X kama bina neno kamoko kuomu bende subedo ka ore ote. Ana uonda iwacho no imore Sharon ineno chenro kintiere Sori Karungu. Iwacho ni ang'ich welo chopo ni e yo makare. Aneno bende jalamo japolo. Iwacho di Ramogi TV mora kod Pastor Woodweya, Pastor John Owino, Pastor Morris Obiero, Jayolo, Karamna Jayalo, Wuod Mnyanja. Hero kama na inya. Ote mogik mabeda bro bedo kasomoka en mar nominated governor. Inwacho ni Sharon ananeno weche manyiena kantiere Changamwe e county ma Mombasa. Nyakoro mgajuang yieno mar mondo mi wakao yueyo matin. Poda iko ni mathoth e weche mago manyien mago mag ang'ich welo. Kik dhi mabor. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosando. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro kwa jonam gerech en duoko rech manise ng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Higni 2 nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki chenro mar thieth maonge chudo. Free medical camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena level 4 e chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth ma biro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose.
Totieno Bade, Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Nini una watchingi kwa view sasa? Kwa view sasa naona Kigosho. Kigosho? Yes, naona Mugithi. Sawa. Sasa juu story, daily winners wanakula 100k, weekly winners wanakula 500k, that's half a million, and the grand winner anakula milioni 3. Hapo sitoki. Kuna USSD code unafinya star 487 star 3 hash. Alafu unacheza na either 50 bob ama so moja ku get points. Sawa? Haki nitajaribu. Kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nuse neno kidieny mokwongo mar Aminata. Onge gima Aminata na nini. To kapo ni rito, tidhi rito be. Owete adek kedo ewi mwandu ma wuongi noweyo. To koro Aminata ni, en oparo ni en owuon ene manonyuole do. Mano kelo sigu kod mirima e kindgi. Ibi wacho no bibi winja diera, bicho gibi, iloko batba, aloko dakilo ke imanongi mar dakilo pache. Owetegi nochano chenro marach mondo giyud pok mar mwandu. Okadwa walo, ok ni onge. Dino maka kujocho. Dinge Aminata. Dinge Aminata hii. Be gibiro chopo e winjruok. Mwandu nwadwa ni mondo mwandu pog ne jowate ok in kendi. Ma en kidieny mar 2 mar Aminata ewi Nam Cinema. Kik bai. Nyakon mgajuang dakika osekadho 21 tok saa 1 mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Jotend arita kwe kaunti ma Migori medo jiwo weche mag kedo kod kuo mag jamni e kaunti no. Kaunti ma komishona ma Migori David Gitonga wacho ni gisebedo ka giyudo thoth jamni ma okwala e gwenge mag Kuria. George Juma nigi ler mathoth. Kuo mag jamni gwego ma Kuria ok en gino ero ma ochakore sani. En gino mosebedo kuom kinde malach kendo sekelo lal mathoth ne oganda kabede kata mana wechego mag kwe bendo serocho e kind oganda jokuria kod ogendni mamoko ma odak e tong' Kuria kod Narok kod piny Libamba ma Tanzania. We've been able also to recover almost 95% of stock theft over the last 5 months. E kinde ma jumbe adek ma okalo, romo mar tieko koko ma ikelo kod kuo mag jamni kod midhiero mamoko e kinde oganda mawuok ma Kuria kod Narok ne obedo. Wizi ya ng'ombe kati yetu na jamii, ufuatiliaji ya ng'ombe saa ingine ikiwa kero imekuwa shida. Viongozi wa usalama kuna hawa kama machifu na wengine ambao wana usalama. Ng'ombe zinaibiwa ng'ombe 2, wao wanaweka ni ng'ombe 10, ambao inaleta shida hasa wakati tunapo ofuatilia ng'ombe hizo zirudishwe. Okenge ma opogore opogore sekete kinde ma okalo ma kedo kod kuogo mag dhok ma oting'o winjruok ma kaka Tarime Declaration, winjruok no ma bende yango ni kama koro tie jamni ma okwalo lale oganda makanyo ipewo dhogegi. Obila ma kedo kod kuo jamni bende koro seketi e gwego ma Kuria West kaachiel kod Kuria East. We've also defatterized the Nyumba Kumi and village elders. They're able to give us information on real time. And again, our security officers are able to respond on time. Hii mambo ya kurudisha ng'ombe na wezi wanaendelea kuishi, tunaambia usalama hawa askari wetu pia wakamate wezi. County Commissioner County ma Migori David Gitonga wacho ni sani bende koro gitiyo kod lony manyasani ka gitiyo kod WhatsApp e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria.
nikech thoth dhok ma okwal osebed ka yang'o seche machuok bang' kosekwalgi. Gitonga wacho ni jotend arita kwe kawo tende kod wege kuondego ma yang'e jamni koro tiyo kod mbuino mar WhatsApp kama bende dhiang' moro amora ka koro pok oyang' picha mare nyaka or kanyo. We use Murika application, which is a platform for real-time reporting of anything which happens within the county. Habitats, they have a WhatsApp group. And he can be able to share with you the information about the modus operandi of people slaughtering the animals. Jotend arita kwe oyango ni pod gimedo keto kenge mathoth mar kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria ka dwaro margi en miyo koro oganda bedo nywak gi lwedo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duond bura mar UDA ochwalo nyime yiero mar duond burano manonego timre chieng' tarik 9 mar dwe mar 12 mar higani. E ote manoket kod jagoro maduong' mar duond burano Cleophas Malala e yor tudruok mar X. Malala wacho ni UDA ne ochopo e winjruok makamano e romo makawuono mar kuku maduong' mar duond burano. Mabende notele kod jotend duond bura mar UDM mano William Ruto. Kalore gi mano yiero mag UDA koribro baga mane kind chieng' tarik 12 mano e kind chieng' tarik 12 nyaka chieng' tarik 26 mano mar dwe mar 4 higa manyien. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Moko kuom jod bura mag UDA okwedo weche mafungore ni pogruok e kinde kweth ariyo e wi yiero ema bende nomiyo ochwal yiero makamano nyime. Bang' dweche bura mag luoro gwenge mopogore opogore ndiko jokanyo manyien kaachiel gi yudo singo kowuok kuom jatendgi William Ruto, geno mar johera mag duond bura mar UDA madhi yiero jotend duond burano e dwe manyien koro omuonyo pi. Geno makamano otore bang' jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala lando ni gichwalo yiero makamano nyaka higa manyien. Kaluwore gi ote mane okete mbui mar tudruok mar X, Malala wacho ni okang' makamano okaw kod kuku maduong' mar duond bura mar UDA e romo mane ochwoye kod ogai margi William Ruto odiochieng' makawuono. Malala yango ni johera mag duond bura mar UDA koro biro yudo thuolo mar yiero jotendgi e dwe mar 4 higa manyien. Oteno yango ni yiero mag duond bura mar UDA ibiro bago e kidienje 3. Kidieny mokwongo dhi bago yiero margi tarik 12 dwe mar 4, kidieny mar 2 dhi bago yiero margi tarik 19 dwe mar 4, eka kidieny mar 3 biro bago yiero margi tarik 26 dwe mar 4. Kata kamano, Malala orem yango gima omiyo kuku maduong' mar UDA ochwalo nyime yiero makamano e thuolo mar ang'ich welo bang' Ruto nyonore ni kata nade yiero ibiro bago tarik 9 dwe mar 12 higani e kinde galamoro mar UDA e karomo mar Bomas of Kenya tarik 29 dwe mar 9 higani. Mabiro bang' weche fuong'ore nitiere ywaruok e kind kweth ariyo e duond burano e wi weche mag yiero. Kweth mokwongo masiro jalup jatend piny Rigathi Gachagua wachore ne dwaro mondo yiero otim e higa manyien e kinde kweth machielo masiro jatend piny William Ruto to ne osiro kang' mar bago yiero e giko higani. Kata kamano, josiasa mag UDA ma oloso kod Ramogi TV okwedo wach mar pogruok moro amora e duond burano. And the truth UDA is intact, oge ywaruok jite odimbore. Planning mar party ka party ni kaka gitimo gigeni. Koro kage wach ni gichore nyime onge tabu. Party mora mora Kenya ka nyalo tero yiero ne nyime kaka dwaro kata nyalo duoko yiero ne chien kaka nyalo tero yiero ne kata sama dwaro. Omiyo ka UDA otero yiero ne nyime onge tabu ka matin ma ng'ato nyalo wacho ni pogruok nitiere. UDA onge pogruok, UDA is intact kendo ji ni achiel kendo ji oherore. Jaod bura ma Manyata Mukunji Gitonga wacho ni duond bura mar UDA okawo okang' makamano mar miyo jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar keto mahinogi e dwoko piny pek mar ngima, bero uchumi kaachiel gi miyo rowere tije. The country we are living in right now is in a very, very delicate situation. We are in a place where we need to have 100% focus on the cost of living, on the status of our economy, the status of our Kenyan shilling, and issues to do with joblessness of our young people. And I believe elections, party elections, especially ruling party elections,
could have come as a serious distraction to that precision focus of the economy and that matters around that. And we don't want that distraction right now. We want the president, the members, and everybody to be super focused. Party ka party nchi kakoti muyiere. Kakoti muyiere kaka gibiro ngado kaka gisewacho ni higa manyien gitimeno. Onge pogruok moro mar kia luoro kia marang'o. UDA en party maduong' e Kenya ka sani kabisa man gi ji turi e parliament. Kendo ji sani dare Nyanza donje UDA. Omiyo onge kaka onyalo bedo ni oluor timo yiero. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwarom gajonko pogre gi mano atiri nyake weche matimore county ma Kericho. Governor Mabomet Mano Hilary Barchok gi Senator e county no Hilary Sigei oyiere mar tieko ywaruok e kindgi kendo singo mano mar tiyo kanyakla mar miyo pek chenro mar chwalo dongruoge ne jodak e county no. Winjruok makama e kind jotelo gi timore motelo ne limbe mano mar jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua e gwengego. Ka obiro yuoro e alam makanyakla mabende kelo kanyakla dinde ma opogore. Nyasi mochan bagie e alap masotik odiochieng' makinya. Jotelo gi osebedo gi ywaruok e kindgi kotenre gi wach laro lemo mano mar tend siasa e county no. Gino mosekelo tulo e kindgi gi johera mage. Kwa nafasi hii pia kupongeza gavana wetu na senator kwa vile wamechukua jukumu na wao wenyewe wamesema ya kwamba kutoka sasa mambo yatakuwa ni mazuri. Niko na furaha kama gavana wa Bomet kwa sababu tumeongea na senator and we don't have any differences with our senator. What we have discovered ni mambo tu na tumeongea hapa tumesema ni mambo ya ngwelngwel. Difitina na porocho na tumefunga hiyo chapter and from today na kuenda mbele mpaka 2027 January hakuna siasa ingine, itakuwa tu siasa ya maendeleo. Following our earlier meeting and today's meeting, we have agreed that as a leadership of the county, it will be an opportunity for us to show the unity that we have in Bomet to our leaders from the President of the Republic of Kenya. And we have agreed that, particularly myself and Governor, that going forward, the direction that we are supposed to go is the direction of showing appropriate leadership to the team that gave us the mandate in August last year to lead him as the governor, myself as a senator. We all undertake our roles and above all bring unity to the people of Bomet so that we enhance the ability to get development projects brought into our county. Nyakwarom gajuang Governor Masia James Orengo okwedo sirikal ma Kenya Kwanza e gima giwacho ni sirikal ticho tamo mano mar chopo kare singo manoketo ne jo Kenya ko kamano to sani korose sirikal machon kuma chiedhnade mokwako pinya kanoloso e kinde mano yuore yik mar achiel kuom jokanyo e duond bura mar ODM. Orengo wacho ni ber mondo sirikal masani ochop kaka jatend piny Kenya machon mosenindo Mwai Kibaki na tayo piny Kenya kata bedo ni nokawo telo kuom duond bura mar KANU manotelo kuom thuolo malach to pod nogero uchumi mapachoka. Orengo bende nokawo thuolo no mar jiwo oganda mondo ndikre kaka joduond bura mago mag ODM. It is high time that the Ruto crowd should stop blaming others. Ntie kamoro kise chope to udong jare ma okinyal wacha ni ng'ato nkiana ng'ang'anga kadi tena ka barasa ka chief to in mabura loi okelo ne wacha kana bura oloi pinyoni manduoko omiyo sani e pinyni awachni kokiwinjo wach Raila Amolo Odinga emomiyo luoro mako jowagi maseche moko kana bei dhi malo to luoro mako giduoko piny matin. Omiyo an akwau beduru jochama ma ODM. Wangapi wamekubali kuwa wanachama wa ODM? Nione hapa kwa mikono. Jipange na View sasa iko hapa sasa.
Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa. Kisha chagua video package, ujipatie point na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Dongine no kaka mula ni romi maber. Ang'eyo ni nyakoromi nikech iniloso galepi mana kuom ng'at achiel kende pujapka. Donge Book your festive holiday na View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Royal Mabati Limited, waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe wi tado, kido mag light gauge steel trusses manegone sani waketo maromre koda bap tado mag timba magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 0722 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Negwa modhe korawa mwaki Anya chere tati ako hike. I was actually never singing before you, and then I met my husband, Zao, and he was like, you would sound really good in Kikuyu. I didn't like the idea, and then I was like, let me give it a try. We did a song with him. He featured me on one of the songs. I did a chorus, and it was really beautiful, but I still didn't want to. And then when I started songwriting, I noticed that actually producers love when I sing in my native language, so that's how it became a thing. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakorom gajwang machiegni mesa wa mar weche mag tuke achakoda tuke mago mag volleyball. Timba dhula mano mar piny Kenya Harambee Stars nobagora kwe boma mano Abidjan e piny Ivory Coast kagi kore marakore gi Seychelles wuok tich mano mabiro ni. Mary en bang kanyocha ogogi gonde 2-1 gi Gabon e tugo mar laro thuolo mar the World Cup. Seychelles to nyalo gonde 9-1 gi Ivory Coast to dochieng manyoro.